Okwayo jatend migawo mar riwruoge Saga Wycliffe Oparanya mondo mi ogwedh safar mare mar bedo jatend piny Kenya kaluwore ni Oparanya en achiel kuom jogo mowacho ni notayo safar mare e duond bura mar ODM. Sifuna oloso kama e kinde limbe mar kweth mar Linda Mwananchi e gwenge ma Imbo mar Kenya kama otene gi jotelo kaka Godfrey Osotsi, George Natembeya kod Richard Onyonka e kind jomamoko. Efi Nyakidini kod ler. E odiechieng' mar ariyo mar limbe mar kweth Linda Mwananchi e gwenge ma Imbo ma Kenya, siasa omedo mako mach. Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna okwayo jatend migawo mar riwruoge Saga Wycliffe Oparanya omiye gweth mare e safar mare mar reso piny Kenya kuom midhiero mage. Kaluwore gi Sifuna, Oparanya en achiel kuom jotelo mane omako lwete kendo menyone yo e safar mare e duond bura mar ODM. Mimi nataka niombe Mheshimiwa Oparanya, hata kama haukubaliana na siasa zangu, mimi naomba unibariki tu nianze hii safari ya kukomboa Kenya. Mheshimiwa Oparanya ni baadhi ya wale wazee ambao wamenilea ndani ya chama cha ODM. Sifuna omedo tielo ni onge kod ywaruok moro amora kod Oparanya, mak mana ni osechopo e kinde ma oneno ni oromo kawo telo pacho ka, gino momiyo okwayo gweth mar Oparanya. Mimi nataka nimwambie Oparanya, sina ubaya na wewe, mimi najua ulikuwa umeenda kutafuta huko kwa Ruto, lakini Mheshimiwa Oparanya, huko kwetu wakati mtoto anasikia kama ni wakati ya yeye kutairiwa, kama moyo iko hapo, baba yake hawezi kumzuia bwana, hawezi kumzuia. Na wewe mzee, mimi nataka nikuhakikishie kama kijana wako, kazi yako mimi nikishaingia kama kiongozi wa taifa hii, wewe ni kukaa chini ya miti, mimi nikuletee maziwa yako na nyama polepole tu. To e kindeni ma piny Kenya dhialo higni 13 mar tend loch gwenge, Sifuna omedo seyo jatend piny William Ruto kaka jalno ma osethiro loch makamano ni orem chwalo omenda moromo ne counties. Mheshimiwa Oparanya, mimi nakuheshimu, lakini hata wewe ndani ya moyo wako unajua rafiki yako Ruto amedhulumu wananchi wa Kenya. Hata wewe najua unasikia kilio ya vijana wakisema tumechoka kuuawa. Mheshimiwa Oparanya, unajua yule mtu ambaye anaangamiza ugatuzi ni William Ruto, anakataa kupatia kaunti zetu pesa. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya ma bende oyuoro romono owacho ni wang'ni oganda jo Abaluya dwaro mana lemo mar tend piny wira ni e kinde mokalo gisega yudo lemo mar jalup jatend piny to onge ber ma giseyude. Ma biro e kinde ma nying Oparanya oseliekore kaka achiel kuom mago ma duond buch ODM chano chwalo ne lemo makamano. Mheshimiwa Oparanya, ile kiti ya deputy president Ruto anakudanganya nayo, hatutaki. Mudavadi alikuwa vice president, Mudi Awori alikuwa vice president, Wamanga kijana alikuwa vice president. Hiyo kitu haitaisaidia, hatutaki. Tunataka kiti ya nini? Seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi korka kore omedo nyiso sir mare ne Sifuna kowacho ni sulwe mar mane en ogai ma ODM mosenindo Raila Odinga koro rienyne. Kwa sababu Oburu alienda kwa Ruto na ameuzia Ruto chama cha ODM, nyota ya Raila imetoka kwao imeenda kwa Seneta Sifuna. Kweth mar Linda Mwananchi olimo gwenge ma Mumias, Ikolomani, Shinyalu kod boma ma Kakamega.